commission ni yie kode koso. Erokamano Trevor kuom luongo kaka wuono mondo wawuo kuom weche manie pach jo Kenya sani ka wadhi e yiero 2027. An gi pacha commission ma sani modonje tichni ayiego. Ayie kode kuom weche ariyo. Wach mokwongo, wasebedo ga jo Kenya ka wabuogore. Samora mora ma yiero ochopo machiegni. Kore kwa buogore waketo commission kata bura mar duol mar matayo yiero machiegni. Inyalo paro Trevor, jang'ad bura ma Afrika ma Milambo Kriegler nonyiso wani onego beni waketo chike mag yiero at least igni 2 kapok yiero ochopo. Koro kata commissioners masani osebudho osebedo kuom thuolo mang'eny kapok gibede office. To bedo margi office ni neno ka notere court. Ma od bura no puodho ni adieri yiero margi kata gazetment manotimnegi notimore yo makare. Koro ok da bed gi wach moro kochomo the commissioners won. Lakini kaka professor osewacho, adieri en ni onego waket mahino e chenro go kenge mabro miyo wabedo gi yiero makare. Nikech kwadwa manyo jogo mabeyo to kwa biyudo. Professor, ngini gimi penjo ne en penjo maduong' ahinya. Ni ang'o ma detim mondo wabed gi yiero ma ji te oyiego? Ang'o ma detim?